Ago ni Nyasaye maduong' erokamano moloso thuolo gokinyi sani mondo wawuoye wachne mondikie muma. Adwana asom kowuok mar wuok 14 kachaki 12 kanyo nyaka 13. Muma wacho ni donge ne wanyisi kapok wawuok Misri ni gima kama biro timore. Ne wakweri ni mondo iwewa watini jo Misri. Da obedo maber ka wan wasumbinigi moloyo tho e thim ka. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chunguru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Israel munenogi ok une kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aling'a. Adwoko ni Nyasaye maduong' mar Israel erokamano. Nyinga gin Bishop Samuel Marochogola. An wuod Asembo Kanyakala. Ilora jigo tidhi e sikul Rambugu kanyo. To gi sani tadak e piny Nairobi mayale wach Nyasaye. Wach masomono en wach mondiki mar wuok, e buk mar wuok. Ting'eyo ni Musa emondike. Ondiko mondo wang'e kama ne chuny jo-Israel manogol e piny Misri kitere piny Kanaan nosegikie. Jo-Israel gin jo-Nyasaye. Ma Ruoth Nyasaye manokwongo timo nade? Oyierogi mondo gibed joge. Osika lame, osika wuothone, osika timone misengini. Noyiere kaka gire mar ranyisi. Nikech adiera kichako gimoro to nyaka bed nitie kama ichakogo. Bondo hera Nyasaye nong'ere piny mangima, nitie kama nochakogo miluongo ni jo-Israel go. Ne gidak e piny Misri kuom higni 430 ka gitiyo kaka wasumbini ni Farao. Farao tiende ni Nyasaye madhano. Jogi notiyo kuom higni 430 ka gin wasumbini bang' tho Joseph manomiyo gidak kuno. Adwa nadhi kodi mos, kik idhi mapiyo piyo madimiwe mokiyudo wach. Ka chieng' moro Nyasaye mar polo, Nyasach Musa ma wuod Yukabeth madhako, Nyasach Jakobo gi Ibrahim makwargi, Nyasach Isaka ma wuod Ibrahim hie, noneno ka jo-Israel osesand moromo. Joma golo misango onge, joma ting' nyinge malo onge, to magi joge manoseyiero. Ka nong'iyogi to oneno ka nitie nyoroche madongo mag tich mitiyogo tich mar ogirimiti, miting'e biloge, tiywaruok gi lodi madongo tichwadi. Koth chwe koth onge, upuro pur mag ngano ka ukalo kuonde motwo motimo thidhia. Nyasaye oneno gi e polo, okoni kata tek to wang'ne to koro rado. Nooro Musa ma wuod Yukabeth manosedak e od Farao hie kaka wuod Farao. Sigand mar Musa aparo ni ji ong'eyo. Odak kosomo gi lweny maka Farao. Odak kong'eyo kama giko mar teko Farao dakie, ogikie. Nong'eyo kaka Farao tiyo ga juoke. Nong'eyo kaka Farao loko dhoch ne jomoko. Nong'eyo misengini mane Farao timo. Musa nodak ka Farao bondo som lweny maka Farao. Nikech ok inyal golo ng'ato ka ok iseng'eyo kit lweny gi teko mar ng'ama omake no nigo. Musa nodak mondo ng'e teko mar Farao. Ka nosedhi odak e bungu higni 40 oduogo, kopong' gi miwafu mar Nyasaye. Nyasach ono emoore, Nyasach nyiseche, Nyasaye mong'eyo liudu manochwe polo gi piny to chwe dwe kod sulwe. Nyasaye mong'eyo kinde yugni to ng'e oro. Nyasaye mong'e chiri, Nyasaye ma teko te ni e lwete. En Nyasaye mong'eyo teko modakie nam. Onyalo wuoyo go machungi kata obed apaka maduong' mar Yukila. Nyasachwa nigi teko no. Oro Farao koting'o miwafu mar polo dhigo ka Farao ma jawasike. Sama nochopo to Farao noneno honni madongo mane Musa otimo 10. Moting'o bade okoni ola. Kamae Nyasach Musa muduogo go e dala na ka.
weyo kaw jogo dhigo. Sama nosekaw jogo jolweny, wuoth nochakre ka ji dhi. Mon noka tudo, okaw gweno gi dhok, okaw nyaka rombe. Ne ji odhi gi gik moko te, nyaka chok jomotho mane giseiko ne gigole lowo. Gidhigo chok Joseph makwargi. Ne ok giweyo kolure gi gima Joseph nowacho ni kik uwe choka uting'u dhigo. Musa ma wuod Yukabeth nogolo oda mogolo choge lowo mag Joseph. Yowuoyi dhi mon dhi giwero wende mag Yumwema, gineno ka gima giseyombo. Mon mor ka giparo mtafaro ma yande giting'o. Chwo mor giwero wende manyiso ni gimor e wuoth gidhi gikia lweny manie mbele. To Musa dhi kodgi kotelo mbele gi. Winji, e kinde no noyudo ka koro chandruok ogike maximum. To Musa ogologi gi lwet Nyasaye. Mon dhi gikia ni nam ni mbele. Sama ne gigikia dho nam, apako misinga mar lweny, gigikia dho nam kama ne pok olu, kama onge yo, kata bridge moket onge madongo machalo Nyali bridge manie piny Mombasa ne ok oketi, kata machalo mani Mbita moriwo oko kod chula ne ok oketi. Gichopo giwacho ni Musa, mara ang'o iweyo monego waluw tiluwo kamochimo wanam tir. To dakika no ma pod gigalo ni berbere, no ging'iyo chien buru ema ne gineno ka Farao biro matek koidho kanyna. Giidho farese mag ambuoro, gilawo jogi. Paro duogo nigi bang'e ni to ka koro jogi wuok kama gidhi, ng'ama biro ruwo simiti kod pi gi kuoyo? Ng'ama biro ting'o kidi malo? Ere puothewa mag ngano donge dhi chweyo ka onge gimoro? Ka ng'ama puro onge. Ne gikawo ambuoro matek ka gilawo jo Nyasaye, to kara gikia ni wuok jogi e piny Misiri nobedo designed gi Nyasaye. Ne gilawo. Sama ne jogi onenogi, mon chunygi notho. Ne gineno maram, ne gineno tho, ne gineno ka gima girumo. Giywak ka gipenjo, watho mabor, watho ma kata ng'ama iko waonge. Jogi biro negowa gi mirima maduong' mar asira. Gitimo matir ka giting'o gigi mag lweny, giting'o pala maduong', giting'o nyaka le. Gibiro negowa. Buru biro matek. Mon nolokre kochimo Musa tir. Okone Musa, wan nokwa kodi ni mondo wawuogi e piny Misiri. Ichimo wa gi lweny nang'o? Inegowa ka. Mad ni wewe wati kucho, kata watiyo matek, tinyalo miyo wachiemo maber. Itimo marach Musa. Ka watho, to rembwa nodong' e wiyi. Chwo wuoyo kamano to mon be wuoyo. Kijende wuoyo kochimo Musa tir. To gima mora, Musa nong'e Nyasache. Okoni winjuru kama wagikie ni koro pach dhano ok nyal, sikul ok nyal, teko mar del motimo bati ok nyal, ng'eyo mar dala maduong' ok nyal, huma mar dala ng'ato koro ok nyal. Kae dwaro Nyasaye maduong', dwaro Jehova, dwaro Jehova Nisi, dwaro Jehova Rafa, dwaro Jehova Eldai. Nyasaye ne makoro wadwaro. Gikanyo jolweny, Musa nokoni ling'ura ling'a. Jok muneno kabiro karingo matek go, odong' dakika matin, odong' seche matin, odong' nyirni matindo matin. Ok unuchak unegi kendo, gibiro lal. To gima ng'eyo ni Nyasaye okoni we ubedo maluor. Nyasaye biro tieko gi kuneno. Nyasaye biro tiyo to ling'a ling'a. Apako misinga mar lweny e muma maloko machon wacho ni Jehova tiyo to wan waling'a ling'a. Chieng' onogo Musa kopong' gi miwafu gi duong' mar polo gi teko mar Jehova e lwete nopenjo Nyasaye natim ang'o. Mae jal matiyo gi design moa e polo
otiyo gi formula ma Polo miye, ok ogolo weny gi kore, ok ogolo weny gi pache. Openjo Nyasaye ni ruoth kamogike ni atim ang'o. Nyasaye nochiwo dwoko. Openjo Musa ni in gang'o. Musa koni an gi luth mana manolokore thuol mamonyo thuonde jo Farao. Ema pod an gi lweta. Ludhni biro ng'eye. Mano kwiri marach thuondi oluore. Ludhno en singruok manolierie e tok dala Jerusalem. Ludhno en injili teko mar jomoyie. Musa wacho ni an gi luth e lweta. Ok lutha lutha. Ok en oseno. Ok en yien mochwaki kata mong'ol. Fwenyruok ng'isa ni ludh cha ne Yesu ja Nazareth. Ondikie Muma noloso yo kama yo onge. Openjo Musa ni in gang'o. Musa nokoni an gi luth kende e lweta. Okoni Musa ni go nam. Musa nosiemo nam gi lwete kama. Koting'o luth e lwete. Chieng' onogo. Eka joka nong'e ni Nyasach Musa chal nade. Pi nobaro. Mayo dong'ie pi kanyo ka lo tuo tang'. Jo Israel luwo. Ka ging'iyo gidong' chien. Giwuotho ka giluor. Ni mit apaka dipoko ingre motieko gi. To Musa otelo mbele gi. Ka gito giluwo. Wasigu noneno ni karaber ka ginyalo luwo gi faras. Ne giluwo tok jo Israel gi faras karingo matek. Ka buru dum. To gi kanyo gima Musa nokoro ni Nyasaye biro tieko gi te duto kuneno. Nam nochako gingre moimo joge iye ma girume nam kuno nyaka gi geche gi. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro ma ja Nazareth, teko mar jomoyie, nyalo mar warruok. Apako Nyasach Musa ma wuode Yukabeth. Apako Nyasach Jakobo gi Isaka. Nyasaye manyalo golo ng'ato e dera ka tho osenene wang'e ka lweny osechime tir. Oh! Ruodhno, Nyasaye no, bang' nego jowasik jo Israel, Musa nokalo modhi loka cha. Mon machalo Miriam, ma nyamin Musa, nokawo nyiduongo gi bunde. Kochako goyo. Pako go jawar. Pako jal mobaro nam. Pako jal mutieko wasikgi. Mane lawogi. Gi pala. Gi gilweny madongo. Bondo rembgi odume nam. Oh, mwandu mane giting'o orumie nam. Tawuoro Nyasaye maduong' mawinjo kadwa luongo sani ni ng'ama wasiki oselao. Koting'o lweny. Oting'o juok. Oting'o kuo. Oting'o miero. Oting'o mailo. Wasiki ochime tir. Ging'ong'o. Gidwa ni mondo gitieki lal. Tawacho niya, ineno gima kawuono Nyasaye biro tieko gi kineno gi wang'i. Ok odewore kaka gijipanga. Nyasachwa nosejipanga chon. Kata giluori. Giteko ngimani gidhigo. Nyithindi girano. Chuori girano. Ibe chopo kama ionge geno. Ineno tho. Kosechimi kama. Ineno niya, jowadwa, bonda dagie piny ni kangima. Were tiende. Aneno nonega tho. Iseparo madho sum. Onge duoko. Iseparo tol. Onge duoko. Osepuonji gik maricho ni dhi lwari e dier ndara. Onge duoko. To Musa ma wuode Yukabeth ung'eyo duoko. Ukoni seche matin, dakika matin, ndalo matin, Jehova biro tieko jowasiki te. Kata giluwo bang'i matek. Ka burwe madung' giluwo bang'i osiepna. Iseneno ka chuori mer ma kaka ikonyonge. Oae musara e tich kumotiye. Pesa ok chopi ot. Olung'e tek. Kakong'o kumodhiye. Ochalo gimoloki. Mago wasigu mochime tir. Kata giting'o mirima mar tuo magiloko kuomi. Mar ndulme magoi piny. Kata obed athuma. Goi kinde koyo. Elweny mapek. Dongi neno ka chuori manokendi moriwo arus mowuothi orenge ma ji opamo muchame kek.
Muwacho weche moke mbele ji. To tinde en kanye. Donge cho ene shauri yako. Kinye ene shauri moyo. Mono make olase. Iyuako kinyi godhiambo. Onge duoko. Kawuna mi duoko gitiende. Dwari Yesu. Ondike mumania. Gima Nyasaye oseriwo. Dhano ok nyal pogo. Tho kende. Kato ma ichuori. Losie yie. Mawuoye sani. Ibiro yuae. Yua chuori no. Kod yie mapek. Koni nying Yesu. Iduogo. Kati lal. Idhi piny mane. Nyasaye duoki. Apako misinga mar lweny. Tuong kod page loch gi teko. Odong ni Yesu. Kamineno gino gikie kodi no. Mama nitie geno. Nitie geno. Nyithindi mineno chalo moran. Ma jogweng' wuoyo kuomgi. Nitie geno. Nyalo duogo maber. Dwar Yesu. Kona biro donjo. Makata jala na chal nadi. Wasigu biro matek. Gibiro. Nyiga mosedhi tedo. Mana puonjo gi pesa. Ema gichoma koringo go. Yuwuota mana aloso. Malongo ka piny. Momiyo kulo dong. Kagi some university. Ipoja chino mako. Mama kawuono. Adwa wacho niya. Jo wasiki go. Biro neno kagirumo. Muma wacho niya. Ubiro neno kodong seche matin. To jo wasiku go kuno chako negi kendo. Nam biro mwonyogi. Nyasachwa ger. Gi ng'ama thiro ng'ato. Ndike mamar Saburi. Ni Nyasachwa thiro joma thiro ji. Saburi nchiliel. Oseng'wan gik moko te mane churi oweyo. Idhi go. Isetemo wuoyo. Chief magweng'u. Jogo semako okete mifuko. Nyaka jaduong' gweng' gi jakidhedhe. Gisemako. Katitemo watero wachni no. Onge ng'ama deo. Lo manie ora. Gisekao. Nyaka manie gunda. Gisekao. Gimodong' enot kamigede. Kanyo be giparo mondo gigolie. Idhi dage shopping center. Winji we ywak. Ang'eno tiende ywak. Okinyi ywak. To nitie duoko. Yesu ja Nazareth. En ye duoko mar ngimani. Biya kichimo Yesu tir. Kona biro dhir Yesu. Kata ji wacha ng'o. Ajuoga ok nyal. Biro mi buru. Ibiro nang'o biro kelo sasia. Moloyo manitieno. Dwar Yesu. Oloko dhoch. Oloko gik matek ma ji oseloso. Otamo mugo. Moseketo kako ng'wengo e dalani. Yesu ja Nazareth. Biro timo. Gik motamo dhano timo. Kata wasigu biro. Bondi doku mane intie. Idogi e chandruok. Mama mane in go. Idonji e lweny. Idogi e dalani kaka ne nitie. Gimomiyo walemo. Momiyo wadonje warruok. Wadonjo nikech kunde manuae. Negin kunde ma jachien omako moride lwete. To Yesu ja Nazareth. Kanigi komeko maduong'. Nyundo. No keyo lwet Satan. Ma Satan ong'ulowa oko. Udhia kinyi sani. Kawinjo kamonye. Mar polo gi tekone. Osechimi tir. Kawuono jachien ng'uli. Kata noseketi kaka nyang'. Omaki e lweti odhigo. Katigo nduru. Ng'ama nyalo konyi onge. Ndike mamar Isaya. Ni to karatego mako ng'ato. Ng'ama digole. Wafwenyo ni en Jehova. Sani. Awacho ni jo Israel. No pako Nyasach Musa. Nyamin Musa. Miluongo ni Maria. No kao bulgo ngang'o. Mami biro wer. Ka Jehova osetieko wasiki. Ibiro mor. Ka nyithindi oduoge laini. Ibiro mor. Ka chuori osewe kong'o. Kik iywagi. Nyasaye ong'eyo. Udong' ndalo matin. Jehova biro loko dalani ataro. Ji biro neno. Ka dalani loth kalum. Kata otuo sani. Ka onda jakahera. Jehova biro olo low. Biro olo pi. Biro neno ka dalani wuok malo. Ang'eye. Ng'e Nyasaye no. Ang'e thuon. Mano wara ka kwamo. Ka onge kod ng'eyo malong'o. Bedo ni dala waduong'. Ne ok otamo jachien chiena. To Nyasaye ma wuoyo kuome. Ka ni e piny rongo kama gambo. Sa 11 odhiambo.
Nyasaye ni ema nomaka ka piny oserana ka tiye ba ka jachien kia kata somo. Nyasaye ema nomaka but pap malas jona. Ang'eyo Ruoth mawuoyo kuome, omiyo abedo dhano, omiyo abedo gi oda. Nokia ni an nyathi achiel. Nyasaye nigi teko jolweny. Ka ng'ato yie kuom Nyasaye to kata odir kite machalo mbom, Jehova biro make kor yamo. Ang'eyo gimotimo. Duong' odog ni simba, duong' odog ni dhad Juda. Chieng' cha kisomo Johana 8, dhako cha joka sembe okochimo Yesu tir koting'o kidi e lwete. Dhako ting'o kidi, dichuo ting'o kidi, jowasigu go ting'o kidi dwa tieke, dwa goye miru molalie nono. Ibende kama intie mama, kati itedo mandas, kati itimo ang'o, donge ineno ka wasiki oseting'o badgi gi kidi e lwetgi, gidwa diro nyithindi. Samoro gidiro ang'o, gidiro ran kod neko. Samoro gidiro ang'o, nyari manosedhi tedo mondo awe chwore dong' nono. Gidiro ang'o, mondo wuodi manodak gi chiege maber odong' misumba. Gidwa diro ang'o, tuo mar alsa mamako ito yweyo. Gidwa diro ang'o, tuo mar lur mondo kik inyuol nyithindo ibedgo. Gidwa diro ang'o, tuo mar athma maketi piny kinde koyo. Gidwa diro ang'o, gima kata ibe king'iyo to chimo handi tir mane ichako gi pesa. Pesa mikwano dok mana piny onge madhi malo. Gidwa diro ang'o, suo makati wuok gi papers miyude degree, kidhi dwaro tich to tich ok iyudi. Gidwa diro ang'o, gidwa diro lweny e kindi kod chuori maonge kwe, kata gi jirani, kata gi jonyuolni monyuoli. Giseting'o gigi malo, kidi e lwetgi gitimigo tir. Tapako misinga mar lweny, apako Yesu. Kata giseting'o kamano, kawuono inine ka Nyasaye tiekogi. Nyasaye dwa wuok ni malo, inine ka Nyasaye tiekogi. Biro tieko, awachoni. Kata ginyono piny motegno ka chuma, Nyasaye biro pudho gi malo. Kata gisethiano ni ok ibi tobwa, dala ni okwamo, gisewuoye ka gikale dhorangach, kata ginie liel, to inie subject michako wuoye. Koni asefwenyo were mak lo, asefwenyo Nyasaye, asefwenyo jal manyalo, asefwenyo jal moloyo u, asefwenyo Yesu. Ondik ni ne giting'o gik moko te nyaka choke Joseph mane nitie Misiri. Sama wuoye kodi ni, obed nitie ng'wono ni moseiki e lo, ng'wono monego iwuothgo, Jehova biro golo oko. Obed nitie gweth kod hapi mosepandi, kata opande kombe mar yien, kata opande nam, olamie kidi modirie, rech omuonye, reche mawuothogo, kata nodire pap, winyo wuothogo e iye. Hapi onge, iyuak to kiyudi, kata iyudo tich iriembi bang' ndalo 2. Inie jal ma e tije, higni 50 isetieko gi wiye, te ochimi ya gi lweti. Ot manugero kiru kama ruoth odala, mane ot ma in go, donge ineno kotami ok idhi. Adwa ni apiny ka dichuo kawuono, iwach ni Nyasaye mawinjo kawuono gola yalo, Nyasaye ni ema dhi konya. Adwa muomo ka jowi, kachimo giga tir ma jachien opando, kata opande kumokia, Jehova dhi gole. Kata odire die nam, Jehova dhi gole. Kata odire aora, pi kod oyusu mag toge maringe. Awinjo ng'wono mar Yesu ja Nazareth. Otami, kata otami dongruok, adiera ni temo ni dongri matin. Okay, malande mane ichako gero odong' nus, onge vitado moketi, odi osetieko higni 9. Kaka nichake foundation okwame Linton nyaka sani, gima timi kia. Nyasaye nyalo kelo mabati mitiek sani. Adwaro miyo moro, kata dichuo, kata kijana, kata nyako, mawacho adiera, wasika luwo bang'a koting'o gigi mag mirima, oting'o gigi mag nek. Adwa nalam kodi sani, chima lweti kochimo tibi tir. Ang'eyo Nyasaye maromo lwenje odwa konyi sani. Walamo
e nying Yesu Kristo ja Nazareth, duong kod page loge teko odong ni nyaka chieng. Wachimi sani gokinyi Nyasaye nikech jadiera. Mama no mawasiki otimo tir mondo tieke, Jehova dong ibiro tieko wasigugo mana kaka ndike muma. Ibiro tieko to alinga, ibiro tieko Nyasaye dichuogno malweny go matek kare mar tich kata sombe lweny mago en ruoth. Timne ng'wono Nyasaye nikech jadiera. Timne jotichni matiyo tichni ng'wono. Timni jotichni Nyasaye. Timni Polo Gembo mawunya kwara tieno kanie piny Kibera gi chiege. Nyasaye maduong' timie ni chiega Maselin Wasiali kanie piny Nairobi ka Kabiria kumodakie. Timie ni Amos mawuod Odera. Nyasaye maduong' timne ng'wono janyakajo no. Nyasaye ting kanisani mar The Finished Work at Calvary. Tingi malo gi lwenje motimo gi tir. Ing'e kaka itieko. Parna Nyasembo Wera, Nyasaye kod Collins mawuod Odero kod Collins mawuod Obul. Ipare Nyasaye. Parna Lolwe Nyasaye maduong'. Parna Nick mawuod Okelo mawuod Seme kanie Lolwe ka. Jehova sirnago kod ode gi tije motiyo maber. Nyasaye sirna nyaka Mumbu. Sirna mama Nerea Mbewa. Nyasembo Kanyikela mochungi wachini Nyasaye. Itimne ng'wono kod ode gi ministry mare Nyasaye maduong'. Wapaki kawan gi yie ni ruoth setimo e nying Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Ang'eyo ni wach isewinjo kendo isekonyori, kendo wan gadiera ni koro kiluoro gi wasigu mabiro mani tokigo. Pok iluoro gi nikech Nyasaye osechwaki kendo osedoko jakori. Koro bed jachir. Kidwara mae namba na migoyo tiyuda twawuoyo 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Kanisa na ni Olympic kune kuma chokra. Kendo kisechopo Olympic man Kibera go simono. Kata kionge kanyo kamoro moro ma intie go simono tabiro kawo wabiro konyere kodi. Kiseloro Olympic kanyo tigochna abiro kawi. Shalom, shalom, shalom. Tangi yongi mana itime mabeyo.